ana won asai ikora adwaron bang by elections gi kich sani ko oktim voter registration ugonja kata kasipol kod kuonde amoko metime yiero bang by elections gi adwaro mondo tudre kod jotelo ma oyier turwa mondo waket chenro malong'o mar golo jioko sana vijende molungre ni Gen Z nyaka wagol gi oko mondo gikaw ombulu nita serikali oseketo chenro makare kana ne President William Ruto chiwo directive ni kipande koro ichiwo maonge chudo koro onge excuse mamiyo nyithindo nyalo mango kipande to nikech kipande idwaro you need kipande mondo ikaw kura koro gige nyaka dhi together kaw kipande kod kaw kura time pod nitie matimo gigi gima manego koro jotelo majoluo makaluo ok focus on moloyo gumora mora kibe development issues madhi mbele en wach mar kaw kura tino mbele ka indika bero ni waketu gumlo un competition keto scorecard